and he must follow the law. Kwa mago mag siasa wang'e mag motendre kod somo nyakoro mgajuang kamare ruok ma ok mar piny owacho makirne somo makare pachoka motisini Elimu Bora working group dwaro ne piny owacho riw agulu mag choko pesa mag basari mondo miyo kony jopuonjre kowuok e agulu achiel. Jokanyo mag riwruogni mane losi boma Nairobi koni ma ok tin ne jopuonjre 130 manyocha timo penj mar KCP pok odonjo skunde sekondar thothne nikech omenda mag basari ichiwo e yor ng'eruok. Jafwambo mara Judith Mondi nitiere kod ler mathoth. Dwe achiel bang' yepo mag skunde, ywak nitie ni kwan maduong' mag jopuonjre ahinya to mane otimo klas 8 pok oriwore kod skunde mag sekondar. E twak mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Bora working group e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono, giyango ni e kwan mar jopuonjre 1.4 manyicha otimo penj mar klas 8 ma ok tin 130 pok oriwore kod klas 9 kaka chik mar 100% transition dwaro. Nitiere nyithindo mabende nchotimo penj mar KCP ma 2023. Mano nyithindo motimo KCP mogik. To kama gitime KCP no mogik ok giyudo thuolo mondo mi gidonjie secondary. Moko kuom midhiero ma jokanyo mag riwruogni koni osethiro chenro mag somo ne jopuonjre en bedo ni omenda mag somo mag basari mathoth ne ichiwo kod josiasa ok chiwi e yo maratiro. Gidwaro mondo mi piny owacho kokalo e lo migawo mar somo mondo los agulu achiel mar omenda mag basari mondo tigo e chwalo somo manono e skunde mag piny owacho. Nitiere jo MCAs, nitiere woman rep, nitiere National Assembly, kanyo be woman rep nitiere, but nitiere National Assembly mag control CDF, nitiere mar governors, to nitiere mar the executive, manyaka principal secretaries bende otingo margi e okapugi. Wako ni pesgi duto nengo ketgi kanyakla mondo mi olos godo pesa agulu maduong' ma ikawo kitimo godo chudo mar free and compulsory public education. Ka bende gikoni piny owacho mamalo deko omenda ma ichwalo ne skunde, gino marino ne jopuonj madongo rwako jopuonjre ma onge nyalo e skul. Ng'eny pesa mane oket mondo mi odhi e sikunde higa mokalo, ata malo 37 ok ochopo e sikundego. Koro higa mar 24 bwachako kikonwa ni bilion pesa tara gi gana 31 manor ne gin pesa ma noket mondo mi ochak godo mana tam mokwongo. Ywak gi mag omenda mag somo biro e sama twak osebede wi wach mar piny owacho dhiro mondo mi ochul omenda mag somo kokalo e mbui mar eCitizen, chik ma bende pod ne ochung' kod doho. Judith Mondi, Ramogi TV. Wadhi mbele nyakoro mgajuangi weche gi mag